Ndiko kanya chak kodi. Iwinjo kanyo pach jopiny. Jopiny moko wacho ni limbe ma kamano hola ema Ruto dhi duogo godo to hola ma kamago dhi hinyo mana japiny. To Ruto bende owinjo bed ni lero ni seche moko miye pesa adi to pesa ma kamago dhi tiyogo nang'o. Engineer Lazaro owacho ni joma guya Kanyada East, to engineer mano thura kabisa. But ng'ama pingo dhi ker China e bilateral kata agreement kata bedo e achiel mar Kenya gi China e yore magero piny, onge ng'ama timo timne studio. Ok awinjo, ok awinjo ka Kachola owache be, ok awinjo ka ng'ane owache, ok awinjo ka Molino owache from Kisumu. Ng'ama chayo limbe mar ker onge. Wajing'o limbe mar ker to watemo nono ni to limbe mar ker ni dokel dongruok ne wan kaka Kenya e yo machalo nade. Wach mar railways madhi Kisumu dhi Malaba no eva safuono nodhi bedo gi benefit ne. An asetiyo gi SGR madhi Mombasa. En wuoth manyangafu maber sana. Development moro amora mokel ne piny wadwaro ni mondo wasir kendo wabed go e achiel. George Henry ochiwo statement maler sama nochako. Owacho ni it is good ni mondo mi wabed gi yore mar bilateral gi China. Lakini gima kik wiwa wilgo en ni bede bilateral agreement gi China no pod nyiso niya seche moko kwecho nyalo bede. Mano is the point. Bilateral agreement kwecho nyalo bede. Koro wacho ni to some extent onyalo bedo burden ne jo Kenya. Kopo ni pesa modonjo kata the benefit of agreement ok ochopo ne jopiny. Kisomo international relationship ibiro yudo niya tulo mane kind China gi US en ni China nodhi e loso economy to pesa moro amora ma China oyudo otiyogo e gero China. Emomiyo ka infrastructure ma China sani olo ma US. Ruth bo wache maler niya kaluwore gi economic power gi balance of trade ma wan go, China will continue to benefit. Mano gima aparo ni onge ng'ama biro dagore biro dagie e studio ka. Nikech ing'e ni China already China ni mbele. China sani compete in the same level gi US kendo China owacho ni tariff gi magiseketo sijui 125 cha ok gimedi. China nowacho ni ok gidwar deal gi US sani. Ka China ose stood up for US, Kenya ang' nothochre ma ang' nopiem gi China. Onego wabed mos, wabed e agreement gi China mana kaka jo message jo Kenya oseoro message kata jo oseoro message mondo ka wanyalo yudo gimoro from China mondo oger pinyni. It's good for us. Kachola pachi kotudore koda.